Teri nyake kaunti masia nyakurom gajuang kama jatend piny Kenya William Ruto okodon bura mar ODM mondo ikre mar weyo lemo mar kweth mobalo kod piny owacho bang' yiero mag 2027 e ranyisi machielo ne UDA kod ODM madhi wuothe tich achiel e yiero mabiro. Gavana Masia James Orengo kod jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osingo mar duoko lwetgi kuom siro sirikal mar William Ruto kaachiel gi tiyo kode e ndalo mabiro. Wandayi kod Orengo osingo ne Ruto ni oganda luo dhi chung' kode ka bende Wandayi omako chung' motegno ni ok gibi kwayo ng'uono kuom donje sirikal. Chris Owino noluonwa limbe Ruto Siaya kendo omiyowa ripodno e yo machal kod ma. E ranyisi machielo jatend piny William Ruto kod duond bura mar ODM chano loso riwruok mar siasa yiero mar 2027. Jatend piny William Ruto okwayo siasa mag ODM mondo ikore mar weyo kweth mobalo kod piny owacho tok yiero maduong' mabiro. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hapa tuko na kiongozi wa wachache sasa, the minority leader, huyu Mheshimiwa Junet Mohamed. Na jana tulikubaliana ya kwamba hiyo uongozi ya upinzani baada ya miaka mitatu, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Kagiloso e gwenge mag Sidindi e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya e kinde nyasi mar duoko erokamano e wi gwelo mar Opiyo Wandayi ka jatend migao mar teko, jotelo mag ODM kod Kenya Kwanza ochiwo ranyisi ni ODM kod UDA dhi tiyo kanyakla e yiero maduong' mabiro. Simesikia Joho amesema muko kwa serikali leo, kesho, mtondogoo, mwaka ujao, hata muhula ujao. Siaya mko hapo? Muko kwa serikali? Ndani kabisa. Kuna watu ODM wako ndani ya serikali ambayo wameresign. Sasa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali. Ile nyingine tulipelekwa tu namna hii kenyeji mpaka dakika ya mwisho tukijua tunaenda hapo mbele tunapata kitu, hiyo pia ikaenda namna hiyo, ilikuwa huzuni kubwa sana. Lakini saa hii roho imeanza kurudi. Sasa hata chakula sasa polepole watu wamepumzika. Gavana Masia James Orengo, jatend migao mar teko Opiyo Wandayi kod jotelo mamoko makaluo opako William Ruto kuom chung' kod Raila Odinga e yiero mar 2027 ka gisingo mar chung' kode e kindeni kaachiel kod duoko lwetgi e yiero mar 2027. Wandayi oramo ni ok gibi kwayo ng'uono kuom donjo e serikal mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Sisi wananchi kwa kutoka eneo hili, sisi jamii wa eneo hili, tukishaamua, tukishakata kauli, vile tumeamua wakati huu, vile tumekata kauli saa hii ya kwamba tunafanya kazi na wewe, hiyo ndio msimamo wetu. Na ni msimamo wetu leo, ni msimamo wetu kesho, na ni msimamo wetu mpaka siku za usoni. Mheshimiwa Rais, kwa wacha ni tenango, toka wacha ni tenango. Na nimeona kwa kweli watu wetu wamekubali. Jatend piny onyiso mor mare mar tiyo kod oganda luo kaachiel kod okang' mare mar chuogo sirikal monyondo josiasa mag ODM kendo opako gai mar ODM Raila Odinga kuom sire lwedo. Raila bende oyudo puoch gi pak kowuok kuom jotelo mag Kenya Kwanza mane oyuoro e nyasi makamano. Mesikia Junet akiongea juu ya mitego. Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Iko? Mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Kweli si kweli? Raila Odinga knows what is good for Kenya. I am sure that his stand to work with me for the stability of Kenya, for the progress of our nation, for the unity of our people as a Kenyan people is the right decision at this point in time. Opiyo Wandayi oyudo puoch mogundho kuom jotelo duto mane oyuoro e nyasi makamano kaka jatelo ma wiye otimo jere kendo jatelo ma jakinda. I can assure you, I can tell you
Rais wa Republic of Kenya, that in Opiyo Wandayi, you have a thinker, you have an intellectual, and the work is going to be done in accordance to the needs of the Kenyan people. Opiyo Wandayi is not called an intellectual for nothing. Chris Owino, Ramogi TV.